e kwa pesa matin ma jo banks ne ko ngene banks kaka sani gichiwo around 12%. Koro ji mang'eny including banks olo serikal pesa. Koro ka giolo serikal pesa nyiso ne benki biro bedo gi pesa matin kabisa ma ginyalo jo piny manyalo dwaro chako kembe. Koro mano be duoko piny chien. Koro be wanyalo reach that deficit? Yes. Kawa biro gi budget ma realistic. And secondly, kwa biro gi well thought strategies. Nikech king'iyo Kenya diere, kata sani king'iyo budget ni ng'eny ne target mana joma chamo musara. Musara giyudo ni mana en easy catch. To kete easy catch no kaka CPA Zakayo wacho cha, kidhi target kata jo 1,500 and above ka, joka manya invest, joka manya chako kembe. Koro joka kidhi thiro gi 5%, mimede with 30 cha. Koro ibiro mono gi invest. Kise mono gi invest and employment cha, biro medre. Economics operation ne yot ganyo. En gimoro ma very simple. To a situation ma Kenya kanitiere, gima no winjo gitim kanipenja, no winjo gitem negotiate for rescheduling of debts. Gope mane giol. Nikech ang'ene mano a part of the reason ma serikal hii kabisa mondo ng'i kaka nyalo yudo pesa mang'eny mondo otem settle gope mose machua. No winjo gitim negotiation mondo gi reschedule part of these debts.